Jalup jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod sero ombulu e ng'wech mar laro tend piny Kenya motelo ne yiero maduong' mar dwe mar aboro. Ka wach maduong' ne jodak ma Nandi, Uasin Gishu kod Elgeyo Marakwet kuma ne otimie limbe mar jiwo mbii mare en ni jopiny owuok kar rombgi kendo gone ombulu gi atamalo maduong'. Mimi nauliza nyinyi, mwaka huu oyeleye, mwaka huu tunataka kura 100%. Hapana 99. Na sisi tutakuunga mkono kwa sababu hapa Rift Valley kuanzia MCA mpaka president ni UDA. E karod bura ma Nandi Hills, cases kod moiben kuma jood bura manie kom oloko duond buche gi mag siasa. Ruto kod jokanyo mag Kenya Kwanza ne ojiwo mar dwaro ni Ruto obed kod jood bura mathoth koyie kaka jatend piny Kenya. Tunataka akifika Nairobi kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya akuwe na wajumbe wa kutosha wale ambao watamsaidia kuendesha shughuli ya serikali hii ya Kenya. Hapa nyumbani hata sio 99%, hapa ni 100%. Lakini bila nimeamuka hapa nimeona kama niko Murang'a. Kwa sababu hata Murang'a huyo William Ruto ni mmoja wetu. Na Mount Kenya yote tumeamua ya kwamba rais wa 5 wa Kenya ni William Samoei Ruto. Ruto kwa jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mondo chopie twak mar jolar tend piny Kenya ma ochan chieng' tich ariyo. Tafadhali wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate. Bende ne gijiwo kwe e kindeni ma yiero kayo. Judith Omondi, Ramogi TV. Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto e piem mar Rarokom jatend Kenya ne ocholo kampen mage gwenge manyien.